Wadhi county ma Migori, piny owacho county no, mano ma Migori, okawo pach oganda kotenore kod gedo mar chiro manyasani mibiro gere chiro ma Sare, bwa ma Awendo ma gedo mare siro kod bengi ma piny mangima kod omenda maromo shillings milion 350. Thoth oganda ne siro gedo ma chiro no. Kama kuom jogo mane kwedo gero nikech gisegero kuonde ohala mag kanyo, kakwayo piny owacho mondo omigi chudo. George Juma miwalerno. No machino manyasani ma isiro kod bengi no ma piny mangima kata World Bank ma piny owacho mar kaunti ma Migori chano gero e chiro ma Sare e bwa ma Awendo yando kelo paro mopogore opogore kawuok kuom moko kuom johala ma yande piny owacho mar kaunti ma Migori ne omiyo thuolo mar gero kuondegi mag ohala e chiro no e higa mar 2018. Mae ne ochuno piny owacho mar kaunti ma Migori mondo luongi romo mar kawo pacho oganda kapok gedo mar chironi madhi kawo omenda maromo milion 350 koro chakore. Johala ma oting'o mago mande nitiere kod ywak kawo tende kod gedo mar chironi ne yudo thuolo mar golo pachgi e wi gedo mar chironi. Kokel pesa migere go kaka nochore to euro ogere nikech ogere mathin ma chiro ok nyal romi be ok nyal timo gimoro. Once ka serikal oserect gigi to migi at least ado migi dhot moro achiel ng'ato bende nyalo loke. Ang'eyo ni chiro ni ko chilo yako gere to obro accommodate ji te. Ka jo Awendo ohero wuodgi ma en governor Ochilo Ayako okoningo gigo development muchilo kelo Awendo kogik tibro penje ni Awendo ni gere ang'o. Moko kuom johala maendo osegero kuondegi mag ohala e chiro ni Sare mantie lo piny owacho ne owacho ni gikore mar wuok. Kata kamano de gier mondo koro piny owacho koro migi chudo matin nikech gisetiyo kod omenda mathoth e gero utegigo makoro idhi muki. Ok wanyalo dagi wayie gi the plan to ka wasekawo pesa wa mwagedo kakoro wagedo ni wakwayo governor nodhi obedie piny mondo mi ogo hesabu oneni to jogi osendi garasara maromo nade kada ber omiwa compensation. Wan plode manomiwa gine gichalo mana kiosk moko mane idhi chungi alot rabuon gi to kakori kelo project maduong' ma sirikal dwa kelo chiro malong' an kaka ng'ama nigi plot ka ating'o bada ayie. Jatend migao no mochune lope ka achiel kod chano bombe e kaunti ma Migori Masiwa Kiokwanyo ne wane chiwo chudo ne jogo mose gedo e chironi nyalo bedo matek nikech chike ma pacho kae kawacho ne gimduong' bende koro gidhi timo en ni ka gedo koro serumo idhi migi thuolo mokwongo e chirono. Wale walikuwa wenye wamejenga hapa tumeelewana ya kwamba watapewa first priority soko ikiisha ili waweze kuingia. It's not possible to give them monetary compensation because this is a public land. Which voted are you going to account from? Josiasa moting MC ma South Sakwa Kenouma ka achiel kod nyawadgi ma Central Sakwa Esther Migose ne ojuoga ni gigo mag Awendo ni mondo korwak gedo mar chironi magiwacho ne dhi kelo lokruok e bomano e yorego mag ohala. Wabedo gi public participation ma ji duto te oyiere ni chiro to nego ger ka kendo ne en gi kwe ma koko moro amora ok owuok. Magi development. Nyocha nene governor uluongo wa monyiso ni ka ok wadwar gini to nitie joma dware, Jokuria ne dware, Josunwa ne dware. George Juma, Ramogi TV, Migori.